I'm not saying any police and ngama is 100% good. Kata one, the offenders. Iwinjo. Gima dwaro ni mondo human rights otim gibedi gimilongo ni balance. I agree. Human rights and rights maji kata police no has a right. Yes. Mane na teach. Kaka nyalo bedo japuonj, nyalo bedo dereva. But wasebedo kodika. Seneno ndalo ma wan kata gi demonstrations. Yes. Isono kata gima timore Migori. Kata police pogo bire ndara. To chieng' moland demonstrations to go kinyi ji oseketo tiles wang'o lam. An pok aneno ka these human rights bodies puero nyithindo ni We have. We have. Iwinja. Yes. Nyaka wa accept ni nitie yo moro bende time gimoro. Nasewacho ni kata mana sama ji dwa timo demonstration nyaka iwach kata kidwa timo tero petition tiwacho ni wabro dhi Uhuru Park waluwo Valley Road wadonjo Haile Selassie wadonjo Parliament Road wadonjo Harambee Avenue wadhi OP watero petition. Wanyalo bedo gi those kind of activities majitimo to bedo maber kabisa. But most importantly wadwaro ni mondo ne nochak gimoro ni community policing. Wadwaro ni kata mana kidhi e gweng' moro urbe ni jo gweng'no is aware. Ong'eyo officer in charge mari. Ong'eyo police man kanyo. Iwinja? Yes. Police en ng'ama onge kata puodho mopur. Osache be thin. That is the truth. Police chamo siling. Kata watchman ma KK. Ondikne msara moingo police. Lakini ng'e man. Yes. Kawuono kidhi register ja KK watchman. Ichaji mana 48,000. Bade aparo ni ng'e man. Watchman ma KK. Kobiro rito ka. 48,000. Dipo ni mano yie ni mondo obila otim tich magalagala. Ok awacho ni mondo obila otim tich magalagala. Awacho ni obila tiyo tich mang'eny to an pesa mathin. Ema penjo ni dipo ni koro pesa matin emomiyo koro yango donje tim man. Ok awacho ni mondo donje timno. Nyaka ing'e wawacho ni in a community kama police odakie. I've said there need to be serious collaboration and jimondo treat police kaka jogwengi, kaka owetegi, kaka osiepegi. Nitie gwenge mang'eny ma ji osechoko kata pesa mogero ne police. Okay. Kende ng'ama beyo, katimene beyo. Koyogore goganda, kendo tich motiyo, jopiny ohero. Bwana wacho ni richo mar police ng'eny. I wish nine wanyalo kwayo police for just 30 minutes or 1 hour. Kaka jopuonj timo gacha mondo kik gidhi tich. Modane ka bwana ni nyalo kata dong gi longeni. Longeni bro kuongo dhi kata ka sati poko dhi. But anyway, that is not the case. Gimana poda wacho en ni. Yes. Wawe blame police too much. Watiyo uru gi police. Obed gi community policing programs. Ineno kata ka mutien. Uru gi police mutiyo ka. Yes. Okawinjo ni gimako ng'ate iye ka. Tich ma gibiro timo ka en security. But wa collaborate, wa support gi uru. Kama nitie problem wawach. But motimo marach. Yes. To must be dealt with. Now, to groups mag activists. To wadwaro ni mondo human rights organizations. Otemo konye mondo also ulimit gi. Iwinjo. Inongo ka ng'ato en an activist. To yenye Twitter, yenye X. Tinya komoro kabiluongo nyinge. Yenye from morning to evening. Ena uchokozi after uchokozi. Omiyo it is important mondo security mar piny is important. And okwanya bedo gi security mar piny maber kokwanya tiyo go bila maber. Okay. To ase wacho ni onge kata mana family u minya wacho ni jite are 100%. To joma richo go must be removed, must be dealt with. Charles Kapuka amiyo